ang'eny gi rem to kachiew gokinyi to an gi ilo. Ok anyal rito chieng'no mabro bedo gi mor gikone to ok awinj lit ahinya kuoma. Buonjo maber, panda mahie. Wenge mabeyo osegolo pi wang' mang'eny. To chung' mang'wono osewinjo lit mang'eny. Watemo pando gima wawinjo to wiwa wil ni wenge waloso. Kawuono bungu na opong' gi mudho. To yiende bende ok mor, to guche te osegolo bombegi. Hello? Hello? Akoth? Okan maber osiepa, in kanye? Nadwa ni konya kamoro kamatin. Kwani en ang'o? Nawuok e dalana nikech naneno dipo nyango nega. To adhi ir mamwa kuom ndalo moko ariyo kanyo, to en bende oriemba. Koro nadwaga ng'eyo ka intie mondo abie kanyo ndalo moko matin. Ei yawa. Aonge, pok aduogo. Aduogo juma manyien. To koro adhi timo nade yawa? Kara we ane ka dipo ka yudo yo moro. Ageno ni bro yudo konyruok. Aya. Koro adhi timo ang'o? Abro dhi kure? Ma ngima machal nade?
Binge ganisa ni nsadi. Mos yawa. Mama di mama mos. Mos yawa. Donje mtoka idhi nade? Adhi maber. Mos yawa. Mos ahinya yawa mama di mama. Mos ahinya. To nyara ma akoth cha. Be modeka nen gi weche gi chuore gi kia weche moko mang'eny me kode ka. To biro kelo na garama moko mang'eny e oda mabedo katingo. Akoth neno konyalre gi dhi katingo. Yawa. Ori nyise na. Nyara no werigo kata weche go ng'eny ma to we wawach weche wagi. To koro kuma terie sana. Ntiere ng'at madhi uzo ni gino bei maber kabisa. Tingeni moro mana wadhi ka. Bin mani miya manyom to kamarara chani. Ya. Nikech ni leo mana gi weche ni mag akoth ma nyathini ni. Yawa mos ahinya. Obo bet beta piny marun wan akoth otima. Nyara no to be. Awene mane lwet Nyasaye nikech ambe awe koro Nyasaye hotel ne Nyasaye oriti. Nyasaye onne kaka time. Onge matek. Adwaro mondo adhi nikech ing'eni amokuongo mtoka mantiere auctioneno. Aden watiek wachno piyo. Donge. Mondo anyiew gino nikech ok adwa kenda chaka leo. Donge. Kendo nyako mi bei moro maber kabisa. Nikech koko mi bei maber. Nikech adwa ni mondo beche ma oselo ni moro ma uzo ni bei moro ma malo cha. Adwa ni mondo odhi piny ma be ok odhi gine. Kamano. To idhi nade? Dhina ok ber ahinya nikech adwaga ni mtokano endo adakete ohala. Donge mathagi. Mathaga sana ok ahero mtokani. Ok ihere. Adware. Idwa nyiewo moro manyien. Hey, mama di mama. Donge ing'e. Aneni. Pesa chwer. Karibu ot. Moda. Wow. Inget maber. Kamano. Ringi na ile yenye. Ani. Moda. Inget maber. Karibu. Karibu oda. Inget maber. Kamano. Tumana kana singo ni cha. Dako cha na seriembo. Adier? Eh. Kein. Ini obedo ja chik marod ni. Wow. Aire. Nyabe. Koro. In relax. Adio ko kacha cha. Akel gimoro ma dong. And you feel comfortable kama dong. Sawa? Haya. Aduogo? Sawa. Ayan. Checkmate.
Akoth. Itimo ang'o ka? We ywak Akoth. Mos. Nabudho dala. Koro chung malo mondo wadhi. Akoth, apenjie, ndalo go te ne in ga kanye? Adhiambo, gik masekale te, Nyasaye mong'eyo. Kik idew, wasechopo. Donji. Kamano. Karibu chai. Erokamano. Adhiambo. Nakoso neng'e yawa. Nakoso neng'a. Ere kuma nakoso seriously. Onge gimoro amora maber matimre ngimana. Onge kata matin. Onge. Kik iwach kamano Akoth. Nakoso neng'a. Chuora riemba. Ne kaka chal. Oriemba. To kata mamwa monyuola. Okodwa kata nena.
Okodwa kata nena osiepa. Okodwar. Kiki wach kama nakoth. Gimoro amora bo bedo maber. Nyasaye bro lochoni. Ere kaka gidhi bedo maber? Ere? Ana wuoro mapiny mane madwa kele nyathina ni. Mapiny mane madwa kele. Litna. Kiki dew. Gimoro amora bo bedo maber. Nyasaye bo lochoni. Kiki dew. Baby. Aseduogo. Irio nade? Kono shughuli ang'eny. Oh. Okay. To okiom na chiemo. Awinjo kech. Yeah, okiom na chiemo. Baby. Chiemo ya kanye? Chiemo ya kanye? Donga wenye lufaria odni. Elfario nyongo? Elfario to koro nyewango pimna. Elfario nyew what? Nikech ing'e maber ni anyathi manyako nitie gik ma tindo matimo gi pesa. To kigo kata budget at least. No. Budget budget to koro timo nango? Gisling 2,000. 2,000. Atimo go budget nango. Andiro ken pokna. Dear oken pokna. Dero ken pokna to be mar ariyo okan jatich. Winjo. Debe nikech kai no kai gadier dire to kia kumi ntiere no. Ibidonjo jikon. Ang'o? Ited gi minyalo chamo. Okin nyathi. Ng'iyane maber. Mar adek. Ng'iya maber. Ng'iyane maber. Achal ni jatich. Achal ni ng'a nyalo tiyo tije moko matindo gi. Kachako nango. Sigal fare mokongo. Ok nyal kata loso koke nagi. Anyiewo dango. What is 2,000? Please. Okado echi mang'eny. Koro. Yaro mine ni yara gogi kibiro got kai nini sani iwena sling 2,000. Kikichak ilog na wach tich kende odni. Okaja tich. Kuro jaduong. Mane gima chando pacha. Omera. Tema los Onyango. Onyango mawuoda. Onyango tamore winja jaduong. Niti otimo ohala. Ohala in manade. Ohala nok mora, ohala na chichgo. Jomo tiyo kana kia jogo, to joga chalwa koche. Ibo mako Onyango, to Onyango bo nindo yi. Ana kada mondo siepo nindi. Koso momiyo chiege odhi. Onyango timbe ne richo, to kinyise to bedo ma okwaro ni wangi. Fade tema los kode fa. Iwinjo kelo. Iwinjo. Kare watim niya. Wabia wuo kode. Wabia luonge ane e oda mondo wuo kode. Ane kadiponi ane tiyo ohala ni. Onyalo winji.
Ok rach. Onyalo winjo. Chopi. Erokamano Padri. We aringa dhi akaw customer Padri. Wabolo uso dong. Mano ber. Erokamano. Akoth, wasechopo dala, koro aboteri e ot mondo ibede for the time being. Koreka obo manyo watimo nako. Mos. Mate kama wale kasiri ya kazi wazito. Wayau do ot mondo bro adonji. Kasiria kasa. Walukona. Ako. My order. Kuru ni wacho ni kuru mamondo amanyi ni kiro ngadu gori yomo mukni TV ya paro no kete so badi no Tia kanye sani? Ya kanye? Fighting. Parting? Saburu maguti ningi sani ya parting? Begino kendi? And so what? And put a tin. And in kisa decide ni Edward T. Urikoda. Nendre na simi thulu mangenya odni. Dong? To kibochika. Oh. Huh? Wait. Huh?
Cute. In mokwongo ok in mamwa, ok in babwa, koro anyalo timo gimoro amora madwaro. In koro in. Oi, kik ichak item gimineni timo kaeno. Winjo? Kik ichak item fuo mineni timo kaeno. Nikech onge dichuo moro amora moserie bade kuoma. To be ok ibobedo mokwongo. Winja? Aina. Sud nagol na tindi. Launa jaber manade ni? Adier. Ober. Ebu lokrie kama mondo ni kadiengi. Nice. Naparo ni kadienge kokono ne brief lakini ondisi kabisa, oromi kabisa. Agwero kamano. To moko kande be ipimo? Giromo maber. Gindisa. Kara senior says Mari. Wagni kadhi shopping tanganga lao mondo go bena yiero to kelo. Isekonya to okadhi boda ahinya. Koth. Onge shida. Kai kidwa dak etidak adaka kaka ine wuon midwaro. Onge haraka mar mondi wuog. Ichak idok kendo ni chanduri. Beda kai mondi dag. To kiki bed kiluor. Yalo. Lucas. Pimna. Anan maber kabisa. Mana in. Pesa no chiek manoma. Omera, wawinjo maber omera. Pesa no chiek. Pesa no ng'eny manoma. 200,000. Pesa ni ot ka. Sama wuok kod no pesa ni ot ka bana. Anonge haraka, pesa ni ot ka. Ukoro timu nade? Unya biro gimoro kiny. Sawa, pesa no ng'eny, pesa no chiek manoma. 200,000 bwana. Ingo chumi no sani tek manoma. Sasa unburu kiny mondo koro apoguru dono dong. Sawa, onge matek ba. Sawa. Ay. Mbuyu. Anakia gimomiyo gite timbre ngimana. Koth gik mage. Ang'o marach? Chuora nogoya moriemba. To kata mamwa ok dwa kata nena. To gi malit na ahinya, nyathina bendo tho. Akoth, gima nyawacho ni en ni gik moko duto timre dwaro gi hero ma Nyasaye. Koro lakini kik ibed gi paro mang'eny. Paro sani nego go kata ng'ato. Koro kik ibed gi paro. Bo mi tuoche mang'eny. Koth. Akoth mos sling. Ng'eny jaber we ywak. Bed kaka mos. Kiki ywage. Ogin gik mabo medi tuoche.
Baby. Achi baby. Yes, baby. Abiane. Hero. Baby na. Ai. Asito. Dongana wuok. Dongone de godhiambo. Godhiambo. Adi dongo godhiambo. Dong. Bye. Bye. Aheri ahinya. Bye. Sawa. Elfu mia ariyo. E odni. Eni koro to pande kanye, mteja manadi mwenye kanende chakbo ngani simu enu mnamteja okumanye mundu dware kama entieri anabo siko mna kagosi mtoku okumanye kama entieri dongumanye na kodwok na pesa mana oro ni odwok pesa no ama odwok na uru pesa ubro manye kama entieri mundu dwok pesa ango marach mboyo ne akoth na oro pesa ni okongo na nkech no nego beno okelo na goods moko to wacho na nati pesa mantiere sime okonyal receive mo koringe ni onyisa ni monda or ni ngat momilongo no nyango oro na namo machielo monda or ne pesa bang oro pesa gidudo giduo giloro sim koro goods se chopo kanyalo deliver gi ongen kech giduto giloro sim nyaka nenda chako gon gi sim onge kitana ngama mako sim nikech giloro na sim to isego chone police do konya gangono police nyalo konya nade ginya konye temane police tema ntiere police moro mangeyo manyalo temo gocho ne lakini en bahati nasibu 50-50 anyalo yudo koso ginya chomo kikonya tema lakini watema goch ne inspector moro ntima na romo goma na konya kamilo ni inspector Hero ane konyalo mako simu ndo ane konya kwa kai pesa no tenya daka lal silinga 100,000 mano nyaka giduoka pesa no yes afande Achi baby. Achi. Aseduogo yao. Hey. Achi baby. Achi baby. Achi. Hey. Oh, wey. Sechopo. Wenze gari mondo wawuo. Ayo giluonga. Donj.
Erokamano kuom biro. Koro ineno gima timre. Nitie bwana masebedo katimo kode ohala. Iluonge ni Okongo. Aoro nega pesa to oro na goods. Iwinjo. Koro nicha oro ne siling 200,000. Lakini nokona chieng'no ni mondo aor pesa no e namba ma alternative. Koro oro namba ng'ato moro kanyo mondo aor ne pesa. Koro ka oro pesa to nying no biro ni Onyango. I can't remember the other name. Koro pesa no dhi no Onyango. Chakruok chieng'no Onyango noloro sim kata ne ko confirm ko yudo to goods be pod ok biro. Koro nyaka sene sebedo kamanyo gi to kayudi. Koro kana yudo gi kanyo. Onyango ni pok ichaki romo kode. Onyango ne ng'ama kia pok na nene nyaka neno mime namba mo alternative. Okay. So the first thing moja timo. Konya gi namba Onyango. Wami namba mar Onyango. Namba mar Onyango namba mar Onyango en 07 2 6 7 8 19 namba no dongo romo. Mane namba Onyango. Koro adwa ni mondi manyi na bwana no. Pesa no dakdhi kama no pesa no nyaka yuda jatelo nyaka nwanga pesa. So just to save on time, kibongo timo in BOB report. Idhi do asefenyo ne ngama ne obino kanyo oriti. And at the department na tracking. Kisetieko kama ma giseka statement obina mamomino or nago nikech naka touch gigini. But Germany kawan gi namba ne so long as and within the border kata wadhi. Awuoko wake katumo ka police direct. Ta oro ni obi namba nadhi go pitela fa oro ni. Sawa. Onyango nyaka duok pesa no ngado cham siling 200,000 sani bana. Pintek. Kodhi mange. Many bwana no. Many na uru pesa na mondo duok na pesa no. Siling 100,000. Tak. Siling 100,000 no. Manta manya kanenge. Halo? Ya dangiso na manyunu pesa no. Lo manyunu pesa no. Ya utimuru na ade ba. Ha? Kurutim. Ya kutim kamano ya. Ati? Ya Angachu. Halo? Lakoni bwana. Lakoni ni bwana nyakota bedu go bwana. Itamri winjo. Amefanyiwa ile kitu. Bwana koni bwana. Inikadha kama jaber tiwiri kidha koni manyo maembe mayelo ko bwana. Ai amefanyiwa ile kitu sababu kimemramba. Ai wale na musi. Amefanyiwa ile kitu.
antie. Tumeola ni osiepa. Ansa ni piny. Pinya winjo mana ko oyima design moro ma aonge mwelekeo adi. Podi kuye ni kachiegi. Chiega bana. Kiwacho chiega kata awinjo mana ywak. Gima timo ne dhako no. Inga musip maber, gik mane nyisa ka. Ngamo siepi bwana, ngamo wadu. Oda kanyumi burda. Gik mananyisi gik maradia. Anadwa monda koj. Nyakocha noeri. Nyakocha na gicho siepa to podi goye bwana, gik na lith bwana siepa. Na kweri. Ma kweri ni were kamera ingeno. Na kweri osiepa. Daka wuondi da ngamo siepi. Okapara kan tie dhako moro amora manyangono ne wach mana to. Kan tie dhako ma ong'eyo story cha adier. Okapar kan tie ng'at mabong' moro. Kowe mana in kaka osiepa. Osiepa dak katek. To onge jamondo go ng'ato. Nyalo go ng'ato to kata kama sira moro timre maduong'. Kela go dhako cha kan gich. Ng'ama gich go nang'o osiepa. Dhako cha dino nyaka chiemo maber. Takwedo nyaka chiemo. Dhako cha kwanya ka min gi chiemo mondo obi otedna. Mondo opidhigo. To podi no ngufu mar goye. Koro ipango nang. Idwa timo nang. Nikech koro no kagema ichal ng'ama loko pache matin. Ipango timo nang kaka ng'ama dicho. Adana manya dhako no ba nikech adana manya mondo akele mondo konya daka ong'wonna. Nikech gima timo ne dhako cha ok gima ber. Iseikori ma dako de. Mondo wamanye. Anyalo konyi manye ng'ama pile aikraga. Hai. Bora nuka wamanye to siepa wach mer goye ni bijuae. Abo tem to abo nwang'e nani. Analokra. Haya sawa ilokre. Ken manyo dhako no to manya mondo kele. To abo nwang'e nadi. Akia kanya ng'wana. Weane. Nitie nyako moro ma janyanya. Ilonge. Nyinge Lorin e nyinge. Lorin e nyinge nyako no. To wanya yude nade? Kiny mondi odago kiny. Dhako no okchak. Kiny mondi odago kiny. Dhako no ahinyo. Okelo dhako cha ahinyo. Osetimre osiepa. To isebedo ng'ama riek sadi. Wiyi osechako chiemo. Ni koro gimitimo osiepa. Kiny mondi odago kiny. Odhi amany Lorin nyalo konyo. Nikech ngocho ni korgi kiyot mondo onwangre korgi. Kiny mondi odago kiny kawa kiny mang'ich. Mondo odhi amany Lorin kapok odhi chiro. Ineno? Mondo Lorin nyalo konyo. An gadier Lorin nyalo. Nikech gibet ga ahinya. Ng'enyne kata ng'ama na kadhiga kode clinic en ga Lorin. Ema janeno gi kaka. Onge wach. Kiny mondo odago kiny na bi mondo. Mos kode. Odi. Inspector Hera isechopo.
Kwa nini? Iyudo pesa no, pesa na 100,000 oseyudre. Do kije horimos. Namba mi wacha. Wasa track number. Unwango bwana no. Wang'e ko pajama no ntie. Ung'e kama ntie. Sani ber ko wuok sani. Bwana urita ngo kumak na uru ngano. Akoth. Kena kifunguma mtoka. Wadhi sani. Adwa no mak. Makuru ngano. In fact mwanguru pesa ya kumake. Aya, usipandara kucho. Wadhi kawe kwa wadhi kode. Sawa? Aya, sawa wadhi. Adwa no mia pesa mondi korea umake kabisa manonga manyaka. Nyakotowe jela. But silinga 200,000. 200,000 nyaka to duok silinga 200,000. Wadhi kwa. Okelo. Onyi. In gi koni? An koni ba. To in ma fine? An ma fine ba. Bende agine kama na wacha kama ndo. Eka wadhi. Sawa. Aya. Hapo pigini. Paket makama. Ansa, aduh. Bende ini wamanyo obiro ga yodo. Amo timango ber. Idhi nade? Adhi maber. Bimo biro manyi. Mubiro manya nango. Aki konyo akonya. Gango. Ang'e ni kuma koth odake. Ng'ongi suna ng'eyo. Ang'e ni ng'eyo ino siep. Siep ni yawa. Ko kuma odake, adama ang'e kuma odake. Konyo yawa. Kuom ng'uono. Gumolo konyo yawa, konyo. Anyalo konyou lakini in one condition. Dong nino katingo ikadhi tich. Okay. Koro kidana konyi kawuono to ibro chula. Okati tich Onge wach, pesa onge wach. Adhi chulo. Aya, kare ka onge wach to kare tere ot, aduok ma mondo wadhi rakoth. Sawa. Sawa, dongun sawa. Dong adogi job ko. Sawa, indo ge base. Wabongo. Sawa. Koro namba mane me wacha. Namba no jamano mo kamro kai. Gimitim ritwa kai nikech okeka ong'eyo. Okay. Di uru many nago. Obiro. Okel na pesa logo na 200,000 pesa mang'eny kabisa. Makuru mak na uru go. Karibu customer. Nade wuoyi matin? Ber ahinya madho. Ano ka koro in e tich? En e tich, kanyal tero kanyo. Wacha ba. Ber ahinya. Ndio sepa moro mamanyo kai. Osiepo man. Iluonge ni Onyi. Onyi? Kia kisenene kawuono. Onyango? Ja pikipiki? Pok odonjo podi, odachunga ka. Sechege podi. Lakini ochiegni chopo. To kadwa manyanya yude kanye? Onyi nwang'o tek, en ng'ama shughuli ne ng'eny. Lakini dongi kining namba inti gocho ni agocha. Nalalo simba manolal gi namba ne ngeta. Wanya timo kama? Aweni namba na kae. Okay. Kumibro nene igochna abi kaya nene. Agochni? Koso? Engi kuma nyandi kene namba. Okay.
Ndiko na otasi. Andika kaka. Donganya nyala mi bas gochni. Kikitim kamano. Nkachang. Ni gochni ni won. Okidhi koso kata chai kata credit moro. Adhi losi ba. Kane nita gochni. An gi surprise moro madwa mi emo. Sawa. Koche paka kaen pap. Ana gochni tena. Ero kamano ba? Ero kamano. Chopur maber. Magi jomo ka yie go ya. Ni onyoti mango ya. Magi nyaka bedo bila. Koro en mteja, ngani koro ti konyo nadi. Onyi ya. Ni ti mango ya. An maber manai. Ndalo mang'eny. Antie. Abe antie. Abiro neni. Tango mo mi kelo ngani ka. Akoth yawa, relax Akoth. Relax. Akoth. Ikidao. Ane mangisi mondo kelaka. Abiro kwang'wa. Onyango inatimo ni gimoro amora. Na we school nikechin. Atingo ni nyaka ich. To bangi timo nango. Tijien mana sanda gigoya dong. To gimalit na inya. Imyo nyaka lalo nyathina. We wadrika nye. Bothmos ya. Angeni lal mar nathino nikech manan. Nakia gima timo. Angeni sandi moromo. Akoth okiwache gimoro ya sai. Anto ken muono naseng'ulo ni chon. Lakini okanyada kodi. Akoth asai. Ase uoyo. Wait a minute. Ya bede. Ma en. Bana mok ngama na oro ni pesa ma ok en. Ma kijana manoma cha ma jongo. Ne, doge ni oro na namba ne. Ma doge namba mane mia. Tit ko mondia ne namba no. Aya. Mai. Doge details mage. Kitambulisho, picha, genyinge. Ma onyango. Bana ini manaoro ni pesa. Tango muwe yawa. Onyango tindi lokri jakuo. Bana ini mio onyango. Mio onyango. Nenchora manani sigacha. Bejni. Sisi mkomea nyero. Kitem. Apando ka. Kayo onge moro wanga. Adwa pesa. Okay na. Pesa nani ya kikendi? Kena pesa. Pesa nani bro duoko?